Kamano moro ma itejera Malulu TV ma ingin cheno mar kuku marwa cha kautuneni marwa kian Jefolomba kawadwa loso weche opogore mabende dhi nyime Kisumu County kalwa kod ywak mano beti juma mokalo kod grube masundo kone kod kocha kage wacho ne gineno ka gima chalo ni Kisumu County ogore piny kendo opoga antire kod George Collins Owuor studio kaili abende ne chwalo ahinya paro machalo kamano arwad kili studio kamano je mosoganda maneno Lulu TV kamoro mantie jodala amuso luto te dino ni maber kendo sei kuru mar winjo twak mondo bedo kaka wuon mar Kisumu County. Juma mokalo ne immobilize oganda ka utiyo kod umbrella maru mar grube masundo kendo kano wacha ahinya ni uneno ka tich ok dhi nyime maber e Kisumu County. Okongo chaki ni to so far un kaka grube masundo bende samoro rango go ga picha ni to county dhi nade. Inyalo miyo Kisumu ratings machala na. Mokongo tik karango tich matire sani. To asebedo ka wacho ga pile ni ok wanya wacho ni onge gimo setemre. Yeah. Enene ni kaluwore gi kaka ne wang'eyo ni biro ti gi sirikal mar nyumo to koro pogre. Koro ka kuom apar anyalo miyo Kisumu ariyo kuom apar. Ariyo kuom apar. Gima omiyo anyalo timo kama en ni mokwongo tik ang'eyo ni governor no set sirikal. Yeah. Kendo ang'eyo ni osebedo ka yudo budget manyiso ni structures mag yudo minyonge gi yudo gik manya kelo dongruok mago gik mosetimore. Lakini ahinya county nyalo tiyo maber ka gigo madhi kuom japiny yeyo makare. E kinde mogwaro wasebedo ka wan gi gomo mang'eny mag daktije kod nurses, the clinical department. To bende waseneno ka weche mag maendeleo machalo infrastructure bende ok dhi maber. To ahinya kirango wach mar kelo dongruok to dwarore ni gweng' mangima gweng' moktuo county moktuo nyalo tiyo maber moloyo county matuo. Koro ka jopiny ywak ni yath onge osiptal, daktari onge, jotelo bende monego bende ni kod kanyo bende onge, to mano kelo yom moro emomiyo koro jok nyal timre nade ok nyal timo maber. To wiki kwil ni e kinde mokalo bende nyocho muk stonde kama ji ne goyo ohala jo aswekra jo ang'o ma bende ne kelo negi ang'o ne kelo negi pesa. Koro jogi ng'amomiyo gi alternative bende onge. Mano duoko economy mar county piny. Mang'amo ok dwar yie gi mano to samoro kong'eyo kaka weche mag economy gi dhi ayo makare. Koro wacho kanyo ni nitiere moko ma to setimore. To moko tineno kapok otimore. Sectors mage nyalo wacho ni nyaka sani nyalo wacho ni ber mamiyo ichope ariyo kuom apar. Achiel kuom gima osetimore Kisumu County mang'eyo en ni governor osebedo ka wuotho mang'eny. Samoro manyo kaka onyalo konyo jo Kisumu. Osebedo ko tudre gi pinje mang'eny kagi kacha to pod wadwa neno ni tang'o mosetimo maber maloyo mano. Kae to mar ariyo pok awinjo ka jok motiyo go e ofise ogomo ni pok ochulgi. Manyiso ni jogo families gi yen gin giwinjo maber. Mago gik mosetimo. Jotije county koso mana joma tiyo office governor. Jotije matiyo office governor pok awinjo ko complain. Joma sewinjo ka complain gina jok moko man piny kuonde gi machandre kacha. Kae to en adieri makende ni nitiere chike moko bende mosekal e assembly ma Kisumu. Chandruok mar chike gi ni to bende gi meet standard monego bed ni chike timre nade kalie. To mane mineno ka koro nyocha giringo magi kalo budget piyo. To budget no nigi chandruok nikech budget onego bed ni nitiere standards motimre nade mong'iyo. Budget nyaka watigo kodwa negotiate. Budget nyaka watigo ni to ere kaka watimo comparative analysis manyalo miyo dongruok bende yo makare. Jopiny bende nyaka ng'e ni budget ni to dhi tiye e yo makare machal nade. Kae to wadwa bedo gi assembly makoro gen ka konyisi. Ne giringo gi kale piyo nade. Ingeni kanyo warango siasa manyo gore chien to jomoko nye temo lieko wach moro ni bedo ni Onyango Lo ne en speaker ema ne miyo gik moko ok dhi piyo piyo. Koro achiel kuom gima nyo assembly nyo timo ka gidwa justify gima miyo nyo giyiero speaker manyien ni en kalo chike. To kalo chike is one thing to tiyo gi chike go bende en gimoro kendo. Koro ibiro yudo ndiyo chike to sakal. Osekal nyaka chik mar public transport makara jo Kisumu kia ni ang'o manie iye. Osekal chik mar budget mabende ka koro ichako penjo garam na MCS go kiluongo kato nyisi gi fuon ni achiel kuom achiel ni percentage mane muket nade to biro tiyo nade onge. Tibiro chake yudo ni budget mwuoye ni nitiere pesa ma wagunda golo kaka Danida kaka World Bank. Bende biro yudo ni okolerno maber ni to ka jogi golo pesa maromo kama to jo county bende golo pesa maromo kama tang'o momiyo nego wadhi ang'o momiyo pod wayudo ka wantiere gang'o gi gwen luke wacho moko. Gima miyo wacho kama achiel kuom sectors mohinyore kabisa e Kisumu County en sector mar health. To en adieri sector mar thieth. To en adieri ni nitiere donors moketo pesa kacha moko wanyal tamo. Kae to nitiere wach moro madwa kwero jo Kisumu kawuono kabisa. Nitiere wach moro ma wachore ni bedo ni UHC Universal Health Care ni nokel Kisumu emomiyo health otimre nade
okethore. Mano en miriambo kabisa. Nikech gini ok nokel Kisumu. Jopiny wacho ni UHC emo keto weche mag jopiny ok wacho, josiasa motelne gi gavana ema wacho ni UHC emosemiyo issues mag thieth oditarurie. Mano en miriambo. Nikech Machakos UHC nitiere. Ne gin counties 4. Ang'o momiyo marwa madala kani man gi chando? Omiyo ka to bende gima nyaka wang'e ni UHC neno na project mane tem. To kinde ma UHC obire oyudo ka weche mag thieth ne nitiere ga. Ma ng'ato ok nyal nyisowa ni kia ni koka wachako weche mag thieth sani. Kaito gima wiwa kikwil ni Kisumu County ne nigi over 20 doctors. E kinde mane serikal machon mabende nokotiyo maber ne tiyo. To sama wawuoyi kodi ni doctors mondik gi county government matiyo sani ok nyal bedo more than 10. To mae ok en gima dwaro kawo malaiki. Ibiro yudo ni sani kata kwa wuothe facilities mantiere kor gweng ok bi yudo thieth makare manyalo konyo makanyo. To nikech ang'o, rem nitiere issues mag yath, rem nitiere personnel monego bed ni tiyo, to rem bende nitie kuom jopiny monego bed ni support the facility no mondo tiye yo makare. To sasa ma ibiro yudo ni weche mag thieth ok ni kare e county government kata e Kenya ka onge kaka dongruok nyalo bet. Nikech jiteni gi achiedh nade mar the kacha gi kacha gi kacha gi kacha. Koro mago e gimo miyo wacho ni an Kisumu County kang'enya nyata nyamyo gimana tamalo ariyo kuma par. Iparo ni ma indi timore ni ang'o ma ok dhi nyime maber nikech kane ano wacho ni untiere kod geno ahinya ni sirikal mar Kisumu dhi maber. Adwa nyisi ni governor otamre kawo charge mar Kisumu County. To gimo miyo wacho kama otamre kawo charge to ne governor. To dong' onge. Jaduong' wuotho ma onge kaka konyo. In fact, an gadieri ni kata samo wuoyi ni oseloso trips modwa dhi. Koro joge gibedo kawo advantage mar wuotho. Ok samoro dhi for the benefit mar jo Kisumu. Ipani ni nyongo se de lokali. Tango mo asayude do wuothe ge mo dhi lokali. Ineno ka onge impact mar wuothe go. Ok na impact nikech sani koro e koth chwe. Dheranga infrastructure kako kethre. Ang'o mo wuothe gi konyo wa go malich ahinya. Mane gima odwaro ni chieng' moro kata kiyudo thuolo tikelo governor to bedo ka to chako explain ne jo Kisumu ni ka nyadhi Paris to mai gima nyaduogo. Ka nyadhi England mai gima nyaduogo. Sani wuodhi mugik kabisa ne en kene Katara kene ne pinje waje Arabu obinwa onyiswa ni bwana kanya dhi kucho to magi gik manya yudo modwa konyorego apani mane kaka wakonyore to bende kirange governors gite. In fact jomoko kita kene no tame visa nikech marwani to wuotho ahinya koro kang'eyo ni ento rieko mane mutiyo go mang'eny mane en gi thuolo modhigo akuba gere ka kene be yudo thuolo madhe loka kosok gidwar obado gi kata mna rasanga akeni bose chopo Uganda. Lakini the level at which governor wadwa wuotho go bende aparo ni kanyo be kuro nego jiogo embak. Coronavirus bende yoko be wakwaye ni oteme tanga ahinya ni wuothe mang'eny gi samoro ok nya bedo ne maber. To maduong' kendo thor wach maduong' en ni ne en gi manifesto to kendo ne en gi blueprint. Mano wacho ni odwa timo 1, 2, 3, 4, 5. Gigi ekiko kotimre yo makare Jeff. Maita dwa nyisi. Higni to dong' adi? Ariyo. To kae dala wakati wang'e weche mag siasa. Kopo ni wadhi referendum tadwa nyiso professor ni bro ae gidi makata gimitimo ne jo Kisumu malicho timre nani kocha kwa uregi weche mag referendum jo dala wa oero siasa mano to kikawuondi oero matek makaka wabro konyre onge omiyo ka serikal mar county government ok nyal kawo thuolo ne makende mondo rang matut ni jogo momi tich tima ngoga okwa bibete yo makare kaito gimo kadwa ni wiyo wil go be assembly wabe ok function. Assembly ma Kisumu County en assembly ma bendo doja e serikal. To assembly no ket ni mondo tim tije adek. Mokwongo tik ne gerang weche jopiny tiyo nade. Mar ariyo gi play gima dho Kisungu kata dho liech luongo ni civilian oversight. Mar adek gi losango chike. Jeff, ka koro county assembly member nitie nyaka mok nyandiko nyinge. Jogi biro loso chike nade. Nikech kache onge cha wacho dhulu. Kache wacho Kisungu kata Kiswahili to kuwuoya. Wadwaro jok mayalo wach mong'eyo issues machando wakanye e kor gweng. To kelo issues gi assembly kacha to ji discuss. To gima chaka fwenyo ni assembly ka be jomoko osebedo gi luoro. Gi luoro. Sasa ya midwa golo paro mopogore gi paro ma jomoko dwane wachi tibedo intimidated. An kod evidence mag MCS manogolo patch ikaluwore gi weche mag budget. Ikaluwore gi kidwa yier speaker mobedo summoned e party office mondo gi show cause why ang'o moyo gitimo kamano. Gima adwa gibedo summoned gi party. Mano party man. Party mar ODM ma Kisumu ka. Gima adwa temo nyiso joma tiyo office party ma Kisumu. Ni Kenya nitiere gi biluongo ni democratic state. To jopiny gi ndiyo party temo sponsor. In fact, da bedo mamor ka winjo ni party o summon
governor ma Kisumu ni bwana isewuotho mang'eny marom nade tang'o misekelo kaluwore gi weche mag dongruok lakini ng'ama dwa golo pache ni nyathi onge Russia ng'ano to konego bed ni bedo discipline. Wabiro kawo yo matin ka itwa duogo wadhi nyime kod George Collins. Kamano moro maiti jara mar Lulu TV wachako duoge thuolo mar ariyo tire kod George Collins studio kaendi waloso en jasundo mar atiko ahinya waloso weche pogore kaka gitemo menyo dongruok mar sirikande mag gwenge to moloyo Kisumu County. Juma mokalo nowacho ni un Kisumu gore piny. Mano e pod chung' nyaka kawuono koso. An pod achung' mana kanyo. Kisumu dhi marach kabisa. Jeff kikao kata mana Kibos Sugar Company. Osebedo ka pollute the environment ma waste ma wuok chilo duto te ma wuok e company no the river ma yo Kibos tiyogo one gi school moro kanyo ni Kibos School for the deaf for the blind ma besa ma wuok kodi ni gi affect ki one gi jogo modak kanyo jo kanyo area no ni nyaka gi MC area no gocho ne nyaka governor to gima lich mano mako dhoga ni kirango group manyo governor owalo miluongo ni Economic Council. Tichaki yudo ni one of the directors ma Kibos Allied Sugar Company bendo chako ket kanyo. Maniso ni ng'ani okodich gi welfare mar ang'o mar jopiny. Ang'o momiyo naloso gi waziri mar industrialization no insane mago gin mana weche miwacha. Tapenji je, okikaw kamera tidhi adhi Kibos kacha to go picha to kel giga to page waziri ni mato timre hili yako so timre. Ingini page mati wadonje ni very digital. Waziri no bongera kuma Kibos. Wacha nino ndege jofu ambo gi kamera. Jeff, to koro court manyonga do bura. Ni na ema mundo lorcha. Koro geto nyogi ngado gi evidence man. No cha inya jopiny gari girube masundo kauni ni ure mutemo thiro kembe. Mane tabu mar nyumo kawo jomoko ng'eyo gimunego beneti motikete ministries. Nikech en ng'ati moro no CFD moro musomo kode no ba kode ikelo nyaka ng'amo kiera kuma Kibos ndiye samoro kana dala gi okiane ne kanye no daki town chandruok gontiega Jeff gini milimani kanti jomoko ng'eni kinyani ndo kech in fact ki wacho ni nindo kech to ge woro ndo kech to ne nindo nikech nitie jomopok no nindo ga kech ikia mano miyo kinde moko mose nindo be what ne oboro ne wacho ne chako onge nadi kwani budak kanye nitie ji aina to jogo nitie mopongo sirikande jono dong nyochina no ka waziri mar health weche mag health chandre kata to theory jau so dhirango kaka party structure tiyo I understand kuma mama no aye nikech en wuon en ko tuo to dhiaga kan to nyalo dhi Nairobi hospital weche mag Russia go nyuol be noseweyo koro kia kaka general chal bago ko bade ji aina go wan ga sirikal man nyumuka koro kanyal blame gi but thor wach ni inyalo wuok ka tidhi achiel kachiel Kibos tidhi neno kaka chako inyalo wuok ka tidhi kata Yoseme ka ntiere kwari moro ka kenen kwari mar joka nduga kenen mar joka no ibro neno kuma wesis wodhe mago gik mantie thor wach en ni wanyalo kata mna dhi ginene Kisat to waneno gima timre kata te mago gik moko ma ng'ato nyalo wacho ni onge to ng'ama wacho ni onge no nyalo yie kod nikech gwenge gi bokia eno manye kuma manye to miye tich mokia kara kore gatache eno chako tich ochamo mshahara kin tiyo no chung kia MCA kia MP Jaina go kung'eyo chandruok mwabedogo. To mano miyanyisi ni gima nyaka watime Kisumu County ka samo wueni jopinye makoro nyaka koro wuogi mondo gokoko. Nikech MCA ticho setamo, MP sakene be pod wan go kange kuma negedhe. Nikech MP be nigi role manyalo play. MP stindo weyo okulose wigi ahinya. Wakia kuma negedhe. Tinde concentrate MCA sana. Agiwacho ni gikonyo baba lweny mar BBI koro kiyud gi area. Aya, moro wango kane women rep, ebe chieng' moro kende ka ipenje ni to mamine ok yud thieth makare e osiptende gi. Nyithindo under 5 ok rit maber, to ine women representative. Kisungu dini konyo jogi nade. Twitch malich ni ere kako kelo yath e osiptal. Nikech ok wanyal bet ni wan gima wang'eyo en BBI. Weche madhi korka ji pile to ndalo moko ka BBI be nyocha onge. Koro ang'o ma mono jogi nikech no yiergi gi jopiny mondo giduog piny mondo BBI bedo ng'itire kod weche mag ji mabiro konyo ganda. Iwinjo gima timre Jeff. Ne wago ombulu tarik 4 dwe mar 8 higa mar 2010 ka wawacho ni wadwaro devolution. Pesa osebedo ka donje counties gi.
Mangato kubinyisowa ni mondo mi wayud dongruok nyaka wakal BBI. To kare gi loro offices gi mondo wakal BBI mondo jodhi e yiero manyien. Wach moro ni ngato duo wuondi ni mondo ibed gi security kamedake maber nyaka wakal BBI mane mriambo. BBI no be odhi adhi mbele lakini pesa madonje county ka be otie tije. To trips ma joge dhiegi, buche mag yalogi, mtokni magere go madongo manyien maginyiewo. Gin pesa gi gigole BBI man. Priority. To mane momiyo ngire nyongo ne ji oyiero kong'eyo ni ng'ani en ng'at manyalo bedo plana, mong'eyo fuond weche, mabendo setiyo weche mag planning, gi economics, nyalo konyo mondo wakel Kisumu manyien. Koro gini bago bwana ni. To the only way mwanya konyo go ndugu nyongo en ni jopiny koro nyaka wuog oko mondo chak kwero weche mosebedo ka timre maricho. Wach mar bet ya kuto joleng ma ok bi konyo. Mane kuma wantie sana. Wacho kanyero ni assembly bende ok tije. Ni assembly onego gi sirikal. Ang'ene nyaka ok ginyal bedo fully independent nikech ang'ene no bende bedo independent yes but nyaka gitim chiegni bende gi sirikal. Ti wacho kanyo ni ginindo gi executive. Ang'o matimore? Chairman health luongo ni ngato ni Jagongo. Aparo Vincent Jagongo. Penje Vincent Jagongo di facility mandala ne bene gi aspirin kara panadol. Mana Jakongo. No wacho na juma manyien ka wane juma mokalo kane wane radio ni yedhe nitiere 70%. 30% maonge en mana ni pod KEMSA pok okelo yedhe. But 70% facilities gite nitiere gi yedhe. Page Vincent Jagongo. Facility mowuok e dala. Mana rach tiyo gi sirikal ni tije ne yao ne speak a lot. Mate munyisi kaini. Ngata mosebukre ni en koro weyo responsibility mare. En koro dwano ring gi speaker kamora mora ma speaker dhe mane kuma no wuothe ngano nyaka bed gi chandruok. Jeff anyisi kenda nuoyo ni unyalo timo un kaka jololo TV timuru gi miluongo ne sport check. They gita ibro yudo facility kanyo. They nyalenda ka ibro yudo facility. In fact 135 wards. Kiki dhi Russia gi district boko baji wacho dikaji. The facilities gete. Nyaka manti kor gi nyongo. Rangane mokuongo nikech facility nigi standards ge nigi number of nurses clinical officers gango moniko bed kanyo gi yedhe moniko bed kanyo adwa ni kaw thuolo ni makende mondo dhi kaw Jagongo samoro onge gi fuel kete mtoku ka to dhi facility jachiel kachiel to rango nango matimre ka bas judugu kwa ilo ni 70% nitie gima dimonu wago ne pole ni wakatho nyinge onge to kopone wayudo ni gik mowacho go onge onyalo timo ne jog Kisumu maber kuom resign mokongo as the chair mar health nikech en incompetent kaito nikech o interfere give rights magwa manitiere matindo 22 kaluwore gi chik mar Kenya onyalo resign mondo we tich nikech ok ong'eyo kama otiyo negi to ok wakaw thuolo mondo wabi e TV kani wawach gik mowacho gi koponi wariambo ne ng'ato to bende koponi gigi wariambo tang'o mondo ng'ato dhi court nikech waketho nyingi mano is another option okuma wadaki Kisumu kae ok wanyalo wacho gik moko dhi maber to kok wawacho wach ni Jeff anyisi to Kisumu bro medo dhi marach moloyo kaka gik moko dhi sani sani koro kata mana wach mar coronavirus obiro kopo by any chance ni atigi odonjo Kisumu wabro timre na no nyisi governors counties ni los level 4 gi 5 gilos kuone ma inyalo time gine inyalo ketie jok machalo kamano ka dipo ni nyalo beti ang'eyo ni mano maybe is a plan ma pod ntiere problem ni wan gi plan koro sama tich be koro rom wanyalo plan gigi ma wa plan mo end up ni planning gi boko bedo jama chako sne na kwa setime wan warita mage penjo mapenjo wan ang'o ma warito mo mako wa malich makoro kokwa koso polo dhi wuoth achiel ko duogi ko plan ma you know mage gik ma wango ichi to gima kikwi Kisumu attract East and Central Africa dhano nyalo wuok gi Uganda dhano nyalo wuok gi Tanzania dhano nyalo wuok nyaka gi Sudan Kisumu nitiere headquarter chalo East ora nyako ber motanga kae kama ne gocha na mbere nitie da moko nyaka ga bal to wuok ko biro kae kama ne kakoro Jeff adwa ni wuok aching moro to dhi Busia ikala me dhi Uganda biduogi to kana ng'amu ng'eyo kata ng'ama penji moro ng'ama penji okil ma kiteri kuchuno penji tibiro penji ng'ada kama idwa nyisa ni joma go ga ohala e boda kata ka sate gi kawo ga visa donge ng'ada ko gomba ka to mlongo duogi nango duogi to bang'e to gibiro miel Kisumu town kawan ju setiyo matek to jiduogo kae kama onego bed ni kata kapok no los ma Nairobi cha tema wakongo walos nikech kae ginyal donje gi yore te to adwa nyisi ni mano onge chenro sani kirango chenro ma county ma Kisumu nigo mano kan ne yud ken priority number 1 mano geno waru kaka jo Kisumu dakika chiel thuolo magi manya wacho podan waya ni jopiny kane wago ombulu tok ne wakaw teko watimre nade wamiyo
wamiyo josiasa kata wamiyo jotelo. In kaka japiny in kod thuolo makende monego bed ni tiyogo mondo irang ni to kaunti mitiye ni otiyo nade. In gi thuolo mar penjo MCA ni bwana chandruok ma wan go dala chiedh nade ma wan gi kaunti kagi ang'o misatime kiwuoyo go ang'o gi executive. MP mari timo gi weche mag CDF kaachiel gi tudruok makare kacha. Senator akeni Kisumu podiga gi senator. Senator imonego bed ni check the executive to bedo check nikech en mo defend budget. Senator nitie. Okay, kopo ni entie kumara moro ma entie senator ok ong'eyo tich mitiyo. Aya, koro wan gi governor mabende ku bahati maber otemo rango kaka piny tiyo ko kucho opano bro kelo no wane kaka pinje ba ko tiyo Kenya ka. To thor wach maduong' en ni japiny kik ibed ne lenga. Samoro miling no ko kiwuo to weche gi ok biwinjore. To moloyo te afwenyo ni jo telo duto te ma Kisumu kaunti ero dhi e kanisa. Jo yalo jo padri jogi lemne gi uru mondo gi never light mondo gikel maendeleo mane gi promise jo Kisumu mondo timre. Erokamano ahinya. Kwacha kora kendo riti masana nyawantire kod George Collins Oluore e wuore chenro mar kuku mar wach.